gikeni kata gigo mowuok kanyo e cham man e puodho bende giromo kata e puothe mopogore opogore inya winjogi kar kanyo e ote modonjo kar kanyo. Po nono ote ariyo kata adek moko mane omako wang'i to duoko mari nyalo bedo mane kotenore kod wechegi mag timo pur mano manyalo kelo ohala kata pur manyalo bedo kacha ni en mana mar chamo e ot. Ogandawa bende ong'e gimomiyo onego bed ni wakungo kaluwore gi ote ma osom kata kinde mokalo. Roy. Awinjo rawera moro penjo ni okeno ne ng'a? To aparo ni mano ng'at ma ok tim purno kaka ohala kata en ng'at ma ok okawo wach mar purno matek kaka onego okawe. Mana kaka daktari owacho, pur sani koro nyaka wang'iye e yo machielo. Kik wapur apura ni an gi bando naketo bando. Nyaka ing'e ni sama ichako e puodho ni nipure gi pesa adi, kodhi ning'iewo pesa adi, fertilizer miketo mbolea ni ning'iewo pesa adi, idoyo gi pesa adi, kendo ma cham ochiek, ing'e ni itiyo gi pesa adi. Iteto record ni maber. Mano bomiyi kata lit moro nikech sama ang' igo kwano ming'e ni bandona ni nyaka nakete ma koro ochiek moromo, atiyo gi pesa ma kama. Sechego ng'ato kong'isi ni odwa miyi siling' 60, ibo winjo ka iyi wang'. Kendo ibo yudo ka kigo kwandi, tiyudo ka kwano ok donji gi pesa manitiyogo sama nipuro. Koro wakaw purni e yo machielo. Wang'iye kaka en gima nyalo konyo kendo nyalo keto pesa maber e ofuku, ok pesa pesa, pesa maber. Nikech sama idhi use bei matin no, itiyo gi siling' 20,000 tiuso siling' 6,000. Nikech nidwaro pesa masani, mane iwito siling' 14,000. Mano dhi, nikech pesa ne nobiro mapiyo. To diriti matin ka dwe achiel kata dwe achiel gi nus diyudo kitiyo gi 20,000 to diyudo 30,000 gi wiye. Mano iyudo ohala. Koro wang'iuru wang'iuru purni kohala mondo wang'i kwang'eyo kaka pesa record wa maber kaka nwachako gi kaka watieko. Bomiyi kata paro moro ni aa ok anya use e bei machalo kama nikech koro lori odonjo gi pesa e ofuko. We arit matin mondo pesa ni ayude maber mondo okonya timo gik moko achiel ariyo adek mbele ka. Aya, erokamano ahinya kama gintiere kar kanyo iwacho ni ote medo mana donjo. Sani awacho ni kidieny ni wakawo pachi in janeno mar Ramogi TV kotenore kod gigo duto ma